Ramogi korwatiri nyake county ma Homa Bay wang'yo mago motenre kod ngima dhano. Ewi weche mag ngima dhano, Lydia, ni tuo mar Sickle Cell Anemia en achiel kuom tuoche ma osebedo ka landore e anyuola kendo thieth mare ok osebedo mayot. Koso ng'eyo wi tuono Ramogi kendo rem yudo thieth makare osemiyo oganda moko wito ngimagi. Ma emomiyo nyadendi Teresa Odero mani kod tuo mar Sickle Cell koro ochiwore mar lando wach tuono e alwora mar Homa Bay. Jafwambo marwa ma Homa Bay Alia Beach miyowa ler machal kod ma. Ji ok dwa ketie ler nikech iwacho ni macha jamidekre ng'ani rembe siko rumo gin gi tuo moro tuo joka ng'ane iluongo ni tuo joka ng'ane ka ine gweng kacha. Tuo mar Sickle Cell en tuo mamako nyiriri mag remo ma ong'ere gi dho ngere kaka cells, kendo en tuo malandore e familia poni nitie ng'ama ne kode e anyuolano. Ne watimo limbe kar pimo tuoche manie kar od thieth maduong' ma Homa Bay, kae jochiw thieth dhi nyime gi timo pimo kendo nono remo ma gisekawo mar yango ka gin gi tuo mar Sickle Cell. Nyadendi Teresa Odero, jahigni 38, osebedo gi midekre mar Sickle Cell mane ofweny kuome ka en nyathi ma jadweche 6 kende. Tuo ni nochaka katin, mama wacho ni kana ja 6 months kono fweny an gi Sickle Cell, but anto kana dongo ngi mano kona ni an gi Sickle Cell. Abira ng'eyo ni an gi Sickle Cell in my adulthood kakoro aja high school. Kakoro I'm reading more about Sickle Cell, actually in Form 2. Teresa masani wuok oko mar jiwo puonj kendo keto ng'eyo wi tuone, wacho ni Sickle Cell osenego ji 4 e anyuonde kendo familia mare osebedo kakale akweda e kind oganda nikech tuono. Ka ionge gi support system motegno to gik ma ji owacho oko kachacha biro affecti nikech crisis wang'eni ka in gi Sickle Cell okonego beni bedo gi stress. Koro ka chope Form 2 wacho ni I want to create awareness and I want to make a change. I want to write a different story ne nyithindo minyuolo sani. Kik gidhi through what I went through as an adult growing up in a community where people didn't know anything about Sickle Cell. Nitie midhiero mathoth ma jotuo mag Sickle Cell kale kendo pek mar yudo yedhe mag tuono en ting' mapek ne jotuo kod jorit mag gi. Ka in gi tuoni to yedhe onge facility to kata ka gintie to nengo gi tek. Samoro jotuo ok nyal yudo, biro ka daktari ndiko ni prescription to kiwuogo oko mar gate ka because you cannot afford them, gin expensive, you keep the prescription to the next visit. Pori penyi to yedhe gi nying'iewo ni yen gi nengo gi tek, jonyuol ok nyal afford. Sani I'm in my adulthood. In adulthood wan gi challenges leg ulcers. Ka in gi leg ulcers kibiro go facility ma ji ok understand gima Sickle Cell en, samoro kibiro ka endi ok ging'eyo gima onego beni gitimo ne kidondano. Philip Kabuor, apisa matiyo kar pimo tuoche manie osiptal maduong' ma Homa Bay, yango gima kelo tuo mar Sickle Cell kod tieng' ma tuono thoro mako. Sickle cell disease en tuo mamako nyiriri mag remo kata cells mek remo. Wang'eyo ni kawaida cells mek remo bedo ga round, mano cells ma kawaida, lakini ka ng'ama nigi tuo mar Sickle Cell to gikawo shape machielo, iyude kuom anyuola. Iluonge ni hereditary. Ei county ma Homa Bay mangima, mana od thieth maduong' ma Homa Bay kende ema ni kod klinik mag jotuo mag Sickle Cell, kendo jotuo masana yudo thieth e klinikno nikech tuono romo gana 3 kata malo maduong' gi nyithindo matindo. Jotuo ma Sickle Cell ng'enye Homa Bay County ka, to wan gi klinik e osiptal ka mang'iyo jotuo manigi Sickle Cell. Currently e klinik wan gi jotuo wachopo 3,000. These children who have Sickle Cell disease suffer from recurrent pain, what we call painful crisis, and many other complications including infections which can lead to their death. They also develop severe forms of anemia, especially when they have infections with the malaria, which is there abundantly. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Kawuono ne en